Luwo uh, yalo no gi yore mamoko piny tinde odongore nyakwar Mugajwang' ambe winje chuny wach kata kamano wuod kanon bende biro kuodhona ni to magi mopogore gi ma olidhono matin ni manyo yal odiochieng' manyoro erokamano Abro wachonu. nikech iwacho ni kanisa ji ok dhi ni ah, ni jayalo noyalo maber noyalo maber nowacho ang'o Nowacho ang'o? gima nowachono Puonjo mane mane puonj mane manowacho erokamano Erokamano. Nyakwar Mgajwang' ndalo adek mokalo kochakore chieng' wuok tich, eh, piny Kenya nobedo weg welo ka jatend piny Kenya William Ruto ma jakom mar komiti madundo mar Africa Union ne okelo welo buora mag pinje mag Afrika kanyakla kod pinje mamoko mar poro wach kanyakla ni to gin okenge mage ma pinje mag Afrika dwa ng'ado kaka yo makende mar konyo e rito weche mag alwora marwa. Twak ma kamano mane otis ni Africa Climate Summit 2023 ne okelo hukahu gi ji mopogore opogore ka mbaka maduong' ne en wach mogik mane pinje mag Afrika ne opedho gik ma gidwa ni pinje matek tek ma giwacho ni osebedo ka lilo alwora marwa onego kaw. Kama kaka jatend piny Kenya ne oloso. Solutions are not just appropriate for Africa's problems, they are necessary for global well being. Our Agenda 2063 is an agenda for the benefit of all humankind. And the Africa we want aligns with the planet we need. These two events that have been mentioned, but before that, we need to galvanize and muster all our efforts and bring in these dynamics. The world needs to come together to make available, accessible, adequate, and affordable climate finance to the developing countries, including Africa, for effective climate action and meeting their NDCs. At the summit, we also made it clear that we are aware of the unjust configuration of multilateral institutional frameworks that perpetuate place African that perpetually place African nations on the back foot through costly financing, which plunge our economies into debt trap and deny them resources needed to mitigate and adapt in response to climate change, invest in energy transition. Jatend piny Kenya Dr. William Ruto ka loso e lo jotend pinje mag Afrika mane oyore romo ma kamano nyakwar Mgajwang' koywak ni achiel kuom gik ma bende thiro dongruok e pinje mag Afrika en yore mag hola mani malo mokalo ma pinje ma tek tek keto pinje mag Afrika mamiyo pinje mag Afrika ladhore e kind weche buora Jay Bonyo kaka jochung weche ang'e ni KEG ne un kanyo e logi to ne wuoyo mojing kendo motegno kabisa dwaro manitiere madhiro agenda ni en ang'o mane kwanyo malich e bura mar ndalo adek ni Erokamano VOJ, apani kachako to we awache ni piny Kenya notimo maber. To waduokne erokamano ne jatend piny Kenya William Ruto to gi jatend migawo mar weche mag alwora Soipan Tuya to gi migawo mare te kamoriwo jagoro mongirore Eric Ng'eno to kaachiel gi ji duto mane omiyo nyasi ni obedie maber. Nikech mondo iyud ni jotend pinje mag Afrika karibu 18 to gi jotend migepe mahingo 40 mawuok e piny mangima bed kamoro achiel ndalo adek mondo gitwagie weche mariwo pach oganda ahinya ahinya mar ja Afrika nani. En gino manyaka wami sirikal puoch gi pak. Naneno ka dhano nobiro buora. To kane dhano obiro, to bende en maber ni Afrika nowuok gi duol achiel. To duol mane Afrika owuok godo ne en ni nitiere gik mang'eny monego tim. To gigi kata bed ni itimogi, to nyaka penjo penjre ni to Afrika pok mare ni kanye. Mokwongo VOJ burani nonego bed ni ng'iye ni to ere kaka pesa duto mosegol e weche mag ketho alwora gi rito alwora. Nikech Afrika ema hinyore moloyo. Sama pinje maoko moseloso kembe manigi ndeke to nigi gimoro amora ketho alwora margi, Afrika ema hinyore moloyo. Koro penjo maduong' mane wuok kanyo en ni to sama pinjegi ketho alwora, nitie pesa moro ma gisingo ni gibiro ga golo. Sani wacho ni osechopo bilion 100 mag dola mag Amerika. Ma kigo gi pesa mar Kenya to en trilion turi. To pesa ni pok ogolega. Isinge asinga to ok gole. Romo ma Nairobi nowacho ni ochopo sama koro pesani nyaka gole. To kata kigolo pesani, Afrika ma bende ni mana gi karibu 5% kende mar alwora miketho, nyaka yudie pok malach moloyo. Nikech wan ema wahinyore sama jogi timo ang'owa? Sama jogi ketho alwora. Mano gimokwongo. To kendo pinje Afrika noloso gi dwol achiel ma giwacho ni wang'ni ka gidhi e romo ma 28 miluongo ni Conference of Parties. Jomoko dende ni COP mar 28 mabiro timore e piny mar United Arab Emirates, Dubai. To giwacho ni ok gidhi loso kendo, gidhi keto dwachgi to gidhi neno ni dwachgi ni otim ang'o? Oketi e tim. Mano mokwongo. Mar ariyo, ne nitie dwaro ni kata wan bende Afrika ka, nyaka wang'iye ni to gin yore mage madwatim mar neno ni warito alwora. Nikech kata odoko ni pinje maoko kande ketho moloyowa, to wan bende 5% miwacho ni waseketho alwora marwa gi 5% ni nyalo biro medore. To nyalo biro medore nikech iwacho ni Afrika ka e emwatong'e yien to wabete bunge malich mokalo mohingo pinje mamoko. To ma watimo nikech dhano osebedo mang'eny, koro kuonde dak osebedo matin. To ka kuonde dak osebedo matin, gima watimo marach en ni wabeto bunge, to wamakawo puothe ma yande wanyaye chiemo, wagere mier, to wagere delniwa. Koro nowachi ni ja-Afrika nani, ibende ng'iye ni to kata bed mana ni ji koro ng'eny, kata bed mana ni koro dhano osebiro, ji osenyuolore mang'eny, to ang'o gang'o ma dwatim kamoro amora ma wantie. Sami manyo dalani ni idwa gero, sami tong'o yien ni idwa keto odi moro, to kisetieke to pidhie yien moko. To sirikal bende nowachne ni nikech wan gi bunge mang'eny miluongo ni indigenous forests, sirikande mag Afrika ka ong'iye ni to gin yore mage ma de girit godo bungegi mondo bungegi omed ywanwa koth, mondo bungegi omed rite muya mwayweyo obed maber. Nikech ka ji omedo tong'ogi, to wan bende wabiro bedo kuma pinje mag wagundago nitiere ang'o? Nitiere sani. Mar adek kendo mogik, nowach ni kit tedo, kit teko stima ma itiyo godo Afrika ka, iwacho ni Afrika pok dhano oyude stima mang'eny. To nitiere yore manyasani minyalo kel godo teko mar stima mok ochuno ni nyaka watim ang'o? Nyaka watiyo gi diesel, ok watiyo gi petrol, ok watiyo gi modhi mamoko. Ni wang'iye ni to Afrika ka e, ere kaka wanyalo neno ni sola, nikech waywago chieng', chieng' rieny kama bor. To teko mar chieng' ni ere kaka watiyo kode mondo wang'e ni wa generate stima. Nowach ni Afrika ka e, nitiere geothermal power didi mang'eny minyalo gol teko mar nyayo stima ni kowuok piny. Wang'iye ni to ere kaka dwakunyo magi mondo wa generate godo ang'owa? Stima. To bende nowach ni ere kaka Afrika ka e wanyalo ng'iyo ni kit tedo ma ji tedo, ng'ama ok ted gi gas to ok ted gi stima, ere kaka wanyalo ng'iyo ni jogi owe tong'o yien migo maka mitedo gi maka, nikech ji mang'eny matiyo gi maka to ji mang'eny matiyo gi mafuta tani gitimo ang'owa? Gimedo ketho alwora. Koro sirikande mag Afrika bende ne omi tich ni ere kaka unyalo ng'iyo ni jou ok odhi mbele gi tiyo gi mafuta tani e tedo, ok odhi mbele gi tiyo gi yien kata maka e tedo, nikech magi koriw to medo ketho alwora. Koro kata bed mana ni Afrika ne loso gi pinje maoko, to ne nitiere mbaka ma bende ogo ma ja Afrika bende nyaka penjere ni en to ang'o gang'o ma nyaka otim. Magi manowuok kipenja gik moko adek manawuok godo e burano. To mogik, mane wan bende koro makwa momiyo wan kaka jofwambo kolure gi aput marwa mar Kenya Editors Guild, gimomiyo ne wan kanyo ne wan ni to ere kaka mbaka machalo kama e wanyalo miyo kendo konyo sirikandewa mag Afrika mondo waket mbaka ni, mondo wapuonj oganda, mondo wapuonj jopiny, mondo ging'e ni to gin to ang'o gang'o ma ginyalo timo. Tijwa mar fwambo ni iwacho ni loso gi ji mang'eny to kendo loso gi ji ma direct. Koro ere okenge ma waseketo mar neno ni wapuonjo jopiny ni gigi ok timre mana e pinje wagunda kacha. Wapuonjo jopiny ni oro ma yande uneno cha, ma e kethruok mar alwora miwachoni. Ni wapuonjo jopiny Ni bedo ni chon nwang'ega ni dwe mar ang'wen idoyo to dwe mar aboro ikeyo, to sani tinde chalo ka gima lokore. Mano kethruok mar aluora. Koro ne en gima nwang'iyo kaka jofwambo gi jochung weche mwakoni ooyo mbaka ni kik wawe ogo kamoro. Mbaka ni nyaka wabende wachake mondo walos go ogandawa, mondo wapuonjgi mondo ging'e ni kamoro amora ma gintie gin gi nafas, gin gi teko, to gin gi lony e lwetgi ma ginyalo timo godo ang'owa. Ginyalo neno kaka koro weche mag rito aluora en mbaka mogo e kor gwenge, ok ni goya agoya Nairobi ka ni ji obet orwako tai to madho chai to go pichni to dok. En mbaka ma nyaka chakre e kor gweng' eka wabiro rito aluora. Erokamano ahinya. Mbaka ma nyaka chakre e kor gweng' gini omakowa. Iwinjo kanyo ka osegono oporo ni El Nino biro ka. En mana achiel kuom lokruok ma sani piny nigo Nyarawila. Ok ang'eyo Roslyn, kane iluwo wechegi duto gi twak kaka nobetie gi paro ma jo Afrika nigo gi duond Afrika, inyalo wacho ang'o? En ang'o mane kwanyo malich ahinya e bura ma kamano? VOJ ng'e ni ng'eny gi sini osewacho to an kang'iye to abiro ng'iye mopogore mokwongo. Nikech kane ineno migosi William Ruto kata gi leaders manowuok e Afrika kae, niwinjo ka gichako gi wach mar pesa, usuru ma jogi dwaro mowachulo, debt ma piny ka piny Afrika imiyo. Ng'e ni Afrika wan gi pinje 54. Koro iyudo ka kata kaka giketonwa mondo wachul gowi ma wakawo ni malo kabisa, mamiyo pinjegi bedo modhier ka gin gitimo ang'owa, gimewo. Machielo kendo gima ne giwuoyo en wach mar usuru mar lwasi ni. Ing'e ni pinje ma Afrika koko osebet ka yudo pesa yoyote. To iyudo ka gin ema emission margi ni piny kabisa. To pinje ma golo emission no to ok chul taxes, usuru monego bed ni gitimo ang'owa, ichajo. Koro magi gik manineno ka bura manobiro ni ne wacho ni koro sani onego wawuoge bete conference miwacho ni ubiro tuwuoyo, kusetieko tuwacho ni to nuwawinjore nang'o. Nikech achiel kuom winjruok mane nitiere Paris, achiel kuom buche manosetimre manokadho, ne ni mondo gichok billion 100 US dollars mane idhi kony godo pinje mag Afrika. To pesa no osebet ga mana kiwache, to pesa no ok tim ang'owa, ok wuogi. Koro mae manche gipenjo ni to koro ka wan wabet e bura to wawinjre kama to gigi ok timre, to wan ema watimo ang'owa, wan ema wahinyore. Sani koro nyaka wan be koro wabed kamoro achiel mondo wach ni gik mudwaro gi ok tim ang'owa, ok timre. Kane ineno target mane pinje oketo, nitie target mane giketo ma kata Afrika kane oketo mar Vision 2030. Mane nitiere mane giwacho ni kogik mano to ging'iyo ni mondo wabed gi percentage mar 1.5%. To giwacho ni ka emission ni ok odok piny mar 45% to onge gima biro konyowa, nikech kanyo wawuondre awuonda, pod wabiro mana timo ang'o, wadhi mbele. Ting'e ni gini rito mar lwasi ni oseyudowa nikech iyudo kata drought. Sani koro wawacho wach mar El Nino, manyiso ni wadhi bedo gi flooding. To waritore nade? Kaka kata koro jo Kenya, waritore nade? Naneno ka kaunti ma Nairobi kawuono oluongo bura ma gidhi nyisowa kaka wadhi ritore. To be waritore ka kochopo emergency, be wan kama ber mwanyalo wacho ni wanyalo konyo. Aparo ni ka weekend ni neno gima notimore Morocco. Aparo ni joma notho ne dhi mana 2,000 gi wiye. To joma ohinyore ni neno kaka pinje konyore. Wuok kawacho ni dwa konyogi. To dine bed ni lwasigi oket maber ma giketo gimoro amora malong'o. Ok apar ni ngima manowit mang'eny gi dine bed ni owiti. Koro iyudo ka bura ni kaka ne nitiere iwacho ni en mokwongo Kenya ka. Kendo ilose gi Africa Union gi host member country. To naneno ka gidogo giwinjre ni gibiro ga timo kamano. Koro mae mochako to gibiro bet ga ka gitimo bang' higni 2. Koro AU nyalo wacho ni to piny mane mabro timo ang'owa, mabro kawo bura machielo. To mana kaka Sini owacho ni bura machielo biro dwe mar 11 Novemba Dubai, ma iwacho ni COP 28. Koro iyudo ka kae mabro neno adieri ni to leaders mag Afrika manobiro gi kaka giwacho ni wang'ni ok gidhi wuoyo. Gidhi wacho ni wan kwa wabiro no wasewuoyo mae gima watimo ang'owa mwadwaro. Koro wabro neno adieri ka burano bro wacho kaka achiel en gima iluongo ni financing mane giwacho ni nyaka bed restructured mondo ging'e ni to ichulo gowi cha nade. Mane kama onego gitim ang'owa gichak godo. Koro ibro yudo ka maybe magi e bura ma wabro bet kwang'iyo ni to be gibro timore. Mogik wasebet kowuoyo e wach mar green energy ni ineno ka for the first time migosi William Ruto noriembo mtoka moro mar stima. Matiyo gi stima. Matiyo gi stima. Ni neno koriembo ma ji nobuok ni oriembo. Naneno kiwacho ni mtoka no sani kidwa nyiewe to en milion 1.7. Koro mane mwadwa neno ni to en wacho gi timo kose en mana wacho, nikech kata mtokni wadwa neno ting'e ni ka giwacho ni green energy wadwa ni mondo wane ka bech stima odok piny. Wach mar wind power wasebet gi Lake Turkana miwacho ni achiel kuom kuma ne nitiere corruption mang'eny manotimre. Wadwa neno ni to projects go obedo replicated kuonde mage e Kenya ka. Wach mar solar nitie ndalo mane sirikal ochung' ahinya e wach mar solar. Sani kendo ok watim ang'o, ok wane ka gitimo. Nitie ndalo ma be ninyiso kata ji ni nyalo tiyo gi waste mar animals, livestock, biogas mondo ilos godo gas. Mago ne wawere waduogo mane e ng'ado yien. Nyocha iwinjo ka sirikal William Ruto wacho nang'o ni koro giyiene ji mondo otim ang'o, otong' yien. To giwacho ni ok en aena yien mitong'o, wabro nyiso kuonde monyalo timo ang'o, motong' e yien. But nyaka sani pok ginyiso kuonde motimo ang'o monego watong' e yien. Koro ing'e ni ka wawuoye ma to onego bed wang'iyo ni to sirikand William Ruto ni ochung' kanye e weche mag lwasi mar rito lwasi. Erokamano. Jay Bonyo, mitoka ma nengone romo milion 1.7. Kaneno ka jotelo moko ne biro gi mitokni gi ma pile ka pile ka miluongo ni ma okot kodgi dongo dongo fuel guzzlers. Chieng'ono nobedo mbaka ndi. Ok ang'eyo ni ne en aena ng'isruok to tim to bedo matin. Macha padi jatend piny ne temo nyiso ji ni gigi nitie thurwa ka. Ma kata kidwaro to inyalo nyiewo. Ing'e ni be iwacho ni samoro bende ka in gi welo to nitiere kit ranyisi. Wendo en ng'ama iwuondo wang'e. Chieng' mane walimo jaduong' Mchaka Mchaka, sende manogol mane watiyogo kwa chiemo. Nyakobuya mago ok sende mapile. Donge? Mago ok sende mapile. So sama welo nitie, to nitie gik moko mitimo ma chalore gi ni mae kitu. To apani gima ne jatend piny Kenya temo timo ne ni ne otemo ng'iso ni ndalo 3 ma wan gi romo aina ni, we amanyie gino manyalo nyiso ranyisi mar piny Kenya chiwore ni gigi wadwa timo. Nikech adiera makende en ni jatend piny Kenya en ng'ano ma kom mobetie en kom moluor, en kom mobetie en kom ma ji nigodo gi to mang'eny. Momiyo ok nyal kete ni odwa ringo gi mtoka ainano pile ka pile. Mano bro bedie wach marach kabisa, nikech en mtoka ma kata ka ning'iyo VOJ en kibaye kata gi kit runga moro ma jawuotho ga godo dala cha, to ng'ama nie iye ok tony. Ok tony. Tigeri jatend piny en ng'ato moriti. Emomiyo macha ni mana ranyisi ok nonyiso ni koro ni mano chako wuoth ni pile pile obro timo godo ang'o, obro wuotho gi mtokano. To ka naneno report bende aneno kiwacho ni nyaka noring gi mtokano, jok malouse e piny Kenya ka noseyudo order mana karibu mar mtokni machalo kamano 400 ma ji dwa ni gitimo ang'owa, ginyiew. So ng'isi ni jatend piny ne chiwo ranyisi maber ni wan gi gik aina gi, to kaber to ji onego tim ang'owa, ji onego ringie gi mtokni aina go. Nineno kata ka chieng'no niwacho ni buses Super Metro ne owuok gi buses mitiyo gi stima ma ng'enyne ji pok oneno e ndara. Ji neno gi achiel achiel, to namba mane waneno kating'o delegates madhi kuro nodwa dhi malo. Ng'isi ni gigi nitie. So ne en ranyisi maber. To mana kaka Nyarawila wacho, koro keto gigi e tim ema nyaka watim, nikech ok wanyal go korwa kaka Afrika nwadwa dhi kone pinje ka ni un wadwa ni umiwa pesa ni, to wan to e pinywa ka ok watim ang'owa, ok waket gigi e tim. Ajagoga mbaka moro ni ndalo moko natiyo e piny mar Rwanda, Kigali, to naneno ka bura kanokel mar jotend migepe, to VOJ jogi ne donjo gi bas achiel. En bas moting'o jotend migepe te biro to ketogi. To mar ariyo, jogoro mongirore e migepe to biro to ketogi. Magi e gik matindo tindo minyalo tim. Nikech iseneno romo ma jatend piny dhiye. To kata kok jatend piny to josiasa wa madongo dongo. Koket ni mtoka achiel ochung' Bondo town, to mtoka mogik ni Ndori, kilomita 20 gi wiye. To mtokni gi te samoro gin mana gi ji ariyo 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 ariyo. Jam mineno kwaneno ka ng'eny Nairobi kani, en ni nitie udi moko ma ng'ato owuok gi mtoka, min ode owuok gi mtoka, to nyithindo bende itere skul gi mtoka mayore. Ok ni rach, lakini nitiere samoro mwanya wacho ni we watimuru gima iluongo ni carpooling. Wachokre uru ka wan jo estate achiel, to wang'e ni ji adi madhi Kilimani. To wachokore, to wan joma dhi Kilimani to wawuok dichiel gi mtoka achiel. Biro bedo maber kwatimo kamano nikech gimiluongo ni carbon emission maketho alwora malichni. Mtokni mwapange e ndara maketo jam. To adiera makende en ni ng'eny mtokni mwaringo godo piny thurwa ka e gin mtokni moti. Gin mtokni moti. Ok gin manyien. Ok gin manyien. Nikech Onego bed ni nie ndara. Emok onego bed ni emomiyo giwuok e pinje maoko kosekonegi ni uto koro karu orumo. Walokore kar wito taka. Diwach kamano to gibiro ka e. So nitiere gik matindo tindo ma sirikal nyaka tim ang'owa, nyaka ng'e ni gin ema gichako mar nyiso ranyisi. To ok diket e tim nikech sirikal bende nitiere gi joma iluongo ni milumbgi ni malo. Inyalo paro ndalo mane Uhuru Kenyatta ne jatend migawo mar omenda. Manogolo chik ni jotend migepe duto nyaka ring gi mtoka ma CC kata engine capacity margi nyaka bed matin ne 2000. Mane oringo gi Passat ndalo 2 3. Tok jumbe 2 Loko. Ne giloko, ne gidokie magi. To chikno onge kuma nosegolie. To ng'iye kit mtokni ma jotend migepe nigodo, ng'iye kind mtokni ma governors ringo godo, to kata mana CECs mag counties. So ng'isi ni wan bende nyaka wachak penjore ni to gigi te wago mbaka to wago korwa to wadhi chimo joka tir to wasiemo wang'gi tir to wakono wadwa pesa gi. Wabende nyaka watimie moko ma kata kwadhi ir joka to wakonegi ni wan watimo, un emuketho, wan wasebedo ang'o tayari watimo. So nitie gik mang'eny. VOJ kiyiena, ang'e ni dhano bende ang' nopenje ni to bende ne giwinje ni nitie pesa moro manomi counties. Pesa ni apani ber ka bende wapimo ne jopiny nikech ng'eyo miyo japiny bedo gi information maber kendo ginyalo penjo. Sirikal koluwore gi migepe mopogore opogore nochako gimoro miluongo ni Financing Locally Led Climate Action. Iluonge ga ni FLOCA. Ma e gima nwawacho ni mbaka ni nyaka koro gore e gwenge. To gore e gwenge nikech sirikal gi jok masiro dongruok mag sirikal noneno ni gini kwatere counties, mbaka ni kwatere county to bro gore maber moloyo nikech county ka ema ji nene rach mar alwora mokethore ni malich moloyo. To ok waket aketa ni ji go mbaka, nyaka waketie omenda moro ma counties wagi bende bro nyayo godo mbaka ni ma mbaka ni bro gore motegno. Pesa manye koro iwacho ni koro mi counties manye chalo ni en bilion 7 gi wiye. Pesa ni kendo wuod luo moro iluongo ni Peter Ondhing. Nyicha wan kode Ramogi TV ka e tich adek gotieno gi nyakwar guok cha pesa Trevor. En emotelo ne department machiwo pesa ni. To kanago kode mbaka to Peter ne wachona ni ng'ata ng'ata manie county manigi paro moro maber mar rito alwora, mar neno ni pidh chiemo maber, mar neno ni county otiyo gi weche mag pi maber, pesa nitie. Ten pesa mabiro konyo ng'ani timo ang'owa chopo parone maberno. Emomiyo awache Ni kane ji oneno ka jatend piny Kenya wacho ni koro gitero pesa mag weche mag climate e counties. Mae gima pesa ni dhi timo. Pesa manowacho ni nonenda nenda buru choko buru Central Bank. E, macha bende nitie moro mokoni nitie karibu bilion 50 Yes. ma counties pok okawo. Mano to siasa. Wabro wacho wachne chieng' moro. Lakini mar Floka ni en gino maber nikech sani kidhi Kaluo VOJ tibro neno ka ok iringie kamoro moingo kilomita 2 kata 3 mokiyudo ka nitiere yawuoyi gi mine gi jodongo moloso kar tree nursery ma ji timo ang'owa ma ji nyiewe e koth yien. Ok ibi chopo kamoro miyudo ka ng'ato oneno ka nitie pi mosebudho kamoro, koro loso kamoro adundo matin, opidhe alot, opidhe nyanya, opidho kamano. So pesa ma yande oorni, iwacho ni counties mondo identify projects ainagi moluwore gi weche mag food security, weche mag water, moluwore gi weche mag rito alwora, mondo ginee kaka de gi support Jogo. jogo nikech ma e ka mbaka ni gore e gweng' mayot ka nitie grube madwa puonjo ji rito alwora, madwa puonjo ji pidho yien kimo mwatime Greening Friends, to magi e pesa ma koro nyaka tim ang'o. Kapten okona nowinjo chenro. Erokamano. Ng'e Erokamano. kuma kelo neno. Okay. Eh. Kumano an bende aparo ni koro nya leko lek moro abiro wacho e group kanyo ni koro onego walok kaka koro waringe e reru marwa kaka jo Greening Friends, mondo wan bende gini koro watime e scale mamalo ahinya. VAJ, gima adwa temo wacho ni ing'e ni buche wasebedo go mang'eny, to kata dweni nitiere bura mar unga Unga, yes. mani New York cha. Tiyudo ka theme mare kata mane William Ruto oyier higa mokadho, kanodhi unga ma higa mokadho, gima nowuoye ahinya ne en arita mar Alwora. mar alwora marwa. Koro sani ma koro endi gidhi e unga be pok otieko kata dwe achiel. Wadwa neno ane ni to kodhi wuoyo kanyo to Kenya ochung' kanyo, nikech declaration manyocha ogol cha macha to ne mar Afrika mzima. Koro wadwa ng'iyo ni to Kenya owuon to wachung' kanye mabro set the stage ma wadhigo kanye e bura ma November mar COP 2020, 2028. Ting'e ni king'iyo mano mana kadok chien gima Jay Bonyo wacho mar carpooling. Ing'e ni king'iyo kata buche madongo dongo mosebedo e pinje maoko. Apa ndalo moko ne wadhi e mar G7 mane ni Italy, Italy. Tomina. Tiyudo ka kaka uchopono e paw ndege to nitiere buses manitiere mana kanyo. Ok odewo ni in ng'a. Ma kata in kibiro tiwacho ni an ema koro an migosi mar Kenya, to ginyisi ni donja donja ka. Koro basni ema biro tero ute kama bura nitie, Nitie. kendo biro tero ute kama udhi dake. Okay. Maparo ni mano e gima jo Kenya onego bed ni ng'iyo mondo ong'e ni to buche madongo gi ka wapango to watimo nang'o, nikech apa ni bura manotimre ni kane owinjo maling' ling' wacho ni nitiere kata achiel kuom joma nobiro, leaders manobiro go mano okelonwa pesa kendo pesa mang'eny mang'eny. To kanochopo ma koro inyise ni koro nyaka ilor ka nikech jam nitie mondo iwuothi, to ng'iyo to wacho ni ma wadhi adok kuma naaye. Koro nochuno mana ni jatendwa ema koro nyaka saye mondo onyise ni aa, duoga duoga, nikech obiro gi pesa to odok go, nikech kaka pango mar kacha cha notimo ang'owa nobedo. Mar ariyo, bura maduong' kamano nyaka ubed gi sections mowacho ni koro badge ni en mar VVIP, mae en badge mar ng'ama donjo kama. Kaka an jafwambo anya donjo e bura achiel, bura ariyo, bura adek, to ma moro ni to en momakore ma ji ma kama ema bete. Ka ang' gisetieko to gibiro ginyisowa, nikech gima nyo otimre ni ng'ato ang'ata mane nigi badge ne nya yudre nyaka kama migosi William Ruto ne nitiere gi jodongo mane entiere Entiere. godo. Maparo ni mano be inya yudo ka welo mane obiro nitiere moko ma kang'iyo kaka ne security otim to dogo wacho niya, an chieng' moro ka burani nitiere to ok ane ka nyalo biro nikech kaka nolose, nikech niyudo ka kendo kata jo Kenya ne nitiere modwa bede mang'eny ahinya, nikech buchegi kidhiye kata mar ungani iyudo ga ka giwacho ni delegation mar Kenya ng'ama chung'nu. Koro iyudo ka kanyo burano ng'at achiel emopiki kata ji ariyo, kendo kama chielo be ng'at achiel kata ji ariyo. To mana aneno ka koro nochopo kama koro jowerewa koro go mana pichni nyiso ji ni koro wantiere ka, wantiere burani. Koro iyudo ka koro kata ndhadho mar bura cha dok piny. Nikech onge ng'ama koro ng'e maber ni to bura ma adonjeni. Mae ka nikech kane ing'iyo nitie gik mang'eny mane giwuoye. Green energy, renewable energy, smart agriculture. Smart agriculture. Koro iyudo ka ne nitiere kaka ka ng'at ma kama odonjo kama tiwacho ni ng'ane gi ng'ane ema ne nie burani. Jopiny manobiro ka bende nitie kata jok ma pod rito accreditation gi nyaka sani. Badge gi pok owuok. Pod rito. To bura to nosetimore morumo. Koro aparo ni ka wadhi mbele, mago gik monego wang'i kata kuom pinje moselony, mosebedo gi buche machal kamano. Ni to upango nade? Ok unyal keto rumbi te mondo wach ni ng'ato ang'ata ma ja Kenya mane odonjo kanyo koro mano bura en successful. Nyaka ung'e ni jok mage mabiro to jok mage munyalo nyiso ni rituru mondo joweteugo kotieko to nyalo nyisou gima otimore. Karegin nyasomo oboke moro nyoro to ne chal ka gima kata mana iko KICC ni ne nitiere ywaruok moro bang' ka jolweny nokel to chal ka gima koro weche ne ochako riere. Weche thoth. Unyalo paro tarik 1 dwe mar 9 William Ruto noketo koke Climate Change Amendment Bill 2023. Nikech nong'e ni bura ne dhi timore. Kendo nyalo paro ka Senate bende nowacho negi ni ooyo, weuru tero gini ng'wech. Nikech nodwa time ni mar moro pinje maoko ni Kenya timo kama. Yie uter gini mos. Nikech adiera makende kata bed mana ne amendments manotimgo ne beyo. To ok aparie ni ja Kenya ma idwa ni obedie ni winjo ber mar carbon trading ni. Pok ong'eyo ni to gini bro timore nang'o. Emomiyo mbaka ni nyaka goye e kor gweng'. Mondo ja Kenya ng'e ane ni to sama pidho yien ni, en ni to anyalo loso kode pesa nade. Nikech VOJ adiera makende en ni nitiere kembe mang'eny mag pinje ma wagunda. Ma sani gima ging'iyo ni to ng'awa gi ng'a mapidho yien to gipidhe scale mane. Mondo gibi to gikoni ni VOJ in kaka koro idwa pidho yien eka 10. Eka 10 nini higa ka higa. Nikech wan waketho alwora kocha. Yiende ni mipidhogi ema wabiro tiyo godo. Kaka wan wawacho ni watimo ang'owa ni waketho kocha to VOJ loso koni. Koro nitie pesa ma gichuli. To pesano ema bende burani ne wacho ni nyaka bedie ni to bei midwa chaji. Obedie bei ma standard ma pesa mimiyo ng'at mani Amerika mapidho yien. Obedie pesa marom gi ng'at mimiyo Rangwe mapidho yien. Nikech sani nitiere kuonde moko mimiye ji pesa mang'eny malich. Miyudo ka ng'ato koni en tan 1 mar carbon emission mogolo. Kipidho yien to chuli mna $1 million. To kobiro kae to koni en mna gi $3,000 kata 4,000 emodwa mi. Emomiyo nyaka pimne ja Kenya. Nikech sani nitie ji mang'eny ma ji goni aga simu koyudi kipidho yien to ong'iyo scale to koni oh abro manyi. To koluongi Nairobi ka to koni wan to koro watimo carbon trading. To wan carbon trading gimomiyo watime en ni wakonyo kembe kod pinje mani oko mondo gibedie kaka ni koro gin bende gigolie pesa moro mar rito alwora. Koro puothi mar yien ni wadwa kawo mondo watim ang'owa wakone joka ni ma e gima koro gibro chulie pesa. Jo black bende osebire mang'eny emomiyo sirikal nyaka donji mondo opuonj ji mondo ji ong'e mondo ji oyudie pesa maber. Iwacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko nyakwa Ramogi. Ma emomiyo Ramogi FM gi Ramogi TV nitiere ka ma bende biro golo dok e iti. Wabiro dhi nyime kod go mbaka gi ji mopogore opogore mondo japiny ong'e tie wach mar carbon trading ni. Odhongere ma wende it ji mang'eny kendo ji osebedo ka chiemo kode kidhi Kilifi kuonde moko ji chieme kode kuonde moko ji chieme kode. Kata kamano be iseyudo gimoro kokalo kuom chenro ni nyakwa Ramogi Ajwang'? Chik mana iti ka, nen mana Ramogi TV nikech ka ema bende ibiro yude thuond weche gi duto te. Ka ok kamano nyakwa Ramogi Ajwang', weche pod nitiere ka mag siasa ka wamedo jiwo oganda ni pidhuru yien ka El Nino biro kama koth nitiere osemana chako chwe. Kaw thuolo mari pidh yien mathoth mokalo. Ka ok kamano weche mag siasa bende pod omitni mokalo bang' ka party mar ODM bura maduong' mar NEC kawo thuolo mar riembo jood bura.